Oimore nyakura Mugejo wang' kamoro amora ma intiere machiegni e chenro odhiambo ma kawuono, chenro mar ratil. Antiere kae lo George Bati Dadikul kakelo ni chenro ma kama nyinga Cleophas Oluoch. Jakisumo kanyakwar Mokeu nyaka Sango waketo Kenya e ratil. Gik mathoth osebedo ka timre e piny Kenya to ka warange yorno mar chal mar piny Kenya ahinya kwakete e ratil wadhi bedo kae ka warange achiel kachiel ni to oleng'ore kanye koso ok oleng'ore odiochieng' ma kawuono ochung' mana kama entiere nikech miwach mano e kido mar ratil onyalo chung' kama entiere kata oyiengre kamoro achiel mano e gima wadabedo kae ka warango odiochieng' ma kawuono piny Kenya to sudo e yo machal nade ok an kenda kawuono ka wan ka mar mondo mi warang chal mar piny Kenya kwaketo Kenya e ratil kantiere ka kod welo ariyo yawuot Luo mwadago go mbaka nyaka ang' orom saa 2 gi dakika 15 gauchiel kanyo tang' walore achiel kachiel an kae kod Charles Owino ma bende dhi nonwa siasa odhiambo ma kawuono oyawore kendo machiegni. Oyawore ahinya. Oimore. Oimore. But jolejo nyalo wacho ni oyawore. Oyawore throughout. Erokamano ahinya kendo machiegni ka odhiambo ma kawuono bende antiere kae kod jagoro mano ma duond bura mar NLP Omondi Koyo oimore. Gik mathoth osebedo ka timre kar kae mokwongo wachak gi rango tuke mago mag Harambee Stars tuke gi mag CHAN nyaka sani iwacho ni omenda wuoyo kare pesa gima ber inyalo kete ratil machal nade kawuono kirange ne weche mag adhula gi. Mokwongo puoch gi pak ne team mar Harambee Stars. Adieri ginyiso kido maber ni kare wantiere gi talent maber ei Kenya. En mana ni telo marach mosebedo chien kacha emosemiyo wabedo ka walombore kata waneno ka gik mitimo e pinje mag Uingereza mitnwa maloyo gik ma wan wawegi wanyalo timo ka. Ng'enyne iyudo ka nyithindwa ka dhi skul tinyisogi ni som matek ni kok isomo ibedo engineer to ok inyal bedo gimoro. To kare waduog wayudo ni kare Cleophas, pesa manondhogo Yesu jawarni kare onyalo miyo ng'ato timo gimoro ma kisungu dendo ni extraordinary. Koro mopogore gi omenda ma ker William Ruto no promise gi kendo nosechopo singo mare kare, waneno ka ojendewa onyiso ranyisi maber ni kare wantiere gi talanta kendo talanta nyalo miyo ng'ato gimoro e ngimane mopogore gi mana somo ma kawaida minyisowa ni kok ibedo engineer, kok ibedo daktari to ni ok inyal bedo dhano. Erokamano Omondi Koyo.